National Congress ANC kujudi kuni bedonio gai marazimio la umoja wan Kenya lansha la muludinga usalana ne odhi kanyo kara odhi manyo kom mar duol matawre ruoga Afrika AU Commission okolo ni ongeji motegno mabiro kao thuolo mare mar keto sirikal tesre kweth marazimio bende okoni pod gitegno mar keto sirikal ewi koke jafom mar Walter Nyambaga ntiere kod mathoth. Etwak maregi jofwambe boma Nairobi, tenduon bura mar Amani National Congress ANC, okoni en thuolo mar duond buche mapacho kata josiasa mamoko, keto sirikal tesre, thuolo ni moga marazimio la umoja wan Kenya Raila Odinga, osethinyore oko mar dhi laro lemo mar jakom duol mar AU Commission, ma en kuko mar tend riwruok mar pinje mag Afrika. Wa support jakom nikech en obro telo no e wach mag manyo biashara, e weche mag environment, koro obro konyo president e tich. To mano konyiso ni opposition koro ongeji. Opposition tie ji mabe pod nyaketo government tesre. Ji machalo kaka nitie joma kao leadership mare kowuok. Mano nyiso ni embo yie wene jomoko mondo be okao telo e opposition. ANC okoni jotelo mondo siroga kendo ka giketo tenge pogruok mag siasa mathurka ni mar lemo no biro konyo Kenya e weche dongruok. We want to ask to take it as a Kenyan issue together with the president and do every necessary step to bring our neighbors on board. Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Somalia, so that when we are moving to the table of Africa, we shall be moving as not only a region, but a bloc that is willing to negotiate with all other African states to present a good candidate in the name of Raila. And as a party, we are supporting him totally. We know his capability. We know as a statesman, as a leader in Africa, the way he led the docket was given last time of infrastructure. We know given this opportunity, he's going to lead Africa to the next level. Tenduon bura mar DAPK motele kod Eugene Wamalwa to mako chungni azimio podo tegno e kata doko ni Raila koro menyo lemono mar AU Commission. Hiyo ni hatua kubwa ambayo ako anapiga, na sisi kama wanaazimio juzi tumetoa statement yetu kirasmi kumuunga mkono. Nimefurahi sana kuona wenzetu wa Kenya Kwanza pia wameunga baba mkono. Iwacho ni kakoro wuoko dhi AU ni to koro gifuongore nade kora penji ni ya ka Yesu mano dhi polo to podwa go chongwa kanisa Raila to rawo mana machiegni African country ka to dhi loso to wan mana kode piny ka poko dhi polo ng'ato nyisa ni chamo thoko so imara. Francis Atwoli ma en jagoro maduong' mar riwruok mar kedo ne jotich pachoka kotu bende okoni jotend pinje e kod jotelo mag osiepe mag Raila bende obedo ng'ala manyime e miesir moromo. Tutasema tu ni asante, Mungu amlinde, na yeye pia Raila anajulikana, sio kwamba anasaidiwa hajulikani. All presidents ambao katika Africa opposition walitoka kwa opposition, they are his friends. President Ado of Ghana, mtoto wa Tishiketi hapa, wote utasema nini? Hata mama hapa Tanzania rafiki yake kwa ajili ya Magufuli. Jatensa fina pati Jimmy Wanjigi ekin jotelo mamoko bendo jiwo duondgi kendo lando ni gisiro dwaro mar Raila dhi mako lemo no kaluwore kod lony ma en gode jiwo dongruok kod kwe mar Afrika. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Tere nyake kaunti ma Homa Bay kama ikruok ne romo mar ariyo mar joketo